machiegni e penj laktar kokalo e RamogiTV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amoro mokalo ni wendo wakendo daktari wantiere e studio ka a. Abomie thuolo onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage. Kokwa kitho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano Ruth. Iluonga ni Dr. Jerry Okello. Ana thieth hospital miluongo ni Medical Health Services Nairobi buore ka. To ana general. Dala wato kabondo kasipul kuda chuonya tako jwachi. Erokamano ne daktari. Kawuono daher mondo wagoye mbaka to ibibo miyo watwaka gi dho ngere kata gi dho wigi wanyalo dende ni rheumatic fever. Gi dho wanyalo wacho ni ma en chandruok machalo nade? Mana kaponi a expand go to rheumatic fever en tuo ma seche moko yudo ni momako nyithindo matindo, onyalo mako nyithindo kuom higni 5 nyaka higni 15, lakini onyalo mako ng'ama duong' kata ng'ama tin. En ni koro nitie tuoche moko ma kata mana kute moko miluongo ni streptococcus ma seche moko nyalo mako duond ng'ato kata mana throat. To seche momako throat cha koro bedo gi throat infection. To kobedo gi throat infection koko thiedhe maber to nitie kata mana ohinga mag del gik ma dhawo gi kute gi e dendi mag dendi nyuolo. To teke mag del ma dendi nyuolo. Kodhi to goyo kute gi to yudo ni seche moko be ginyalo dhi ba gigo kata mana kuonde mopogore opogore dendi. Ginyalo go kata mana dundo ni, ginyalo goyo kata mana liver, seche moko ginyalo kata mana chonge gi kama joints kuonde mopogore opogore, magi kelo ni gimeluongo ni koro rheumatic fever. Manyiso ni en complication mabiro kaponi ok othiedh throat ni maber. En complication mabiro kata gin chandruoge maluore po nono ni ng'ato bedo kod tuoche mag duol ahinya nyithindo nyaka higni 15 ma bende onyalo mako nyaka joma dongo. Tiwacho kamoro ka ani kute gi nyalo dhi mago kuonde mopogore opogore e del kaka obo, kaka chuny, kachiel kod chonge ng'ato. Seche mwacho ni ogoyo, iwacho ni otimang'o kata ang'o matimore e del gi seche go? Kaka onego bed ni bet en ni seche ma kute gi omako duondi kata duol ng'ato to onego bed ni dendi golo roteke mag del mwaluongo ni antibodies kata mana mwaluongo ni gi dho ngere waluongo ni antibodies madhi to kedo gi kute gi. Koro yudo ni antibodies gi ema pod duogo to inyo kata mana fuonde mopogore opogore e del mag del. Manyiso ni kute ka to makata okiny kuonde ma hinyore gi. Dendi ema koro nyuolo roteke mag del madhi hinyo del uwuon. Manyiso ni waluongo ni wawacho ni kute gi gin koko thiedh gi mapiyo kendo makare to seche ma gimedo bedo kanyo to gitimo nade? Gimiyo dendi koro bedo gi thuolo mang'eny mar yudo shida mar rheumatic fever. Erokamano ahinya. Kapok adhi mabor ahinya daktari, aneno kikelonwa picha ka rheumatic fever ma bende wacho kata ni en chandruok ma affect kuonde mopogore opogore kaka fuoni kata kuonde ma del otudore godo, wanyalo luongo ni joints, iwacho ni onyalo mulo adundo, onyalo dhi e pien del nyaka e obwongo. En kako chal kata kuonde monyalo wuothe koso? Ma koro yudo ni rheumatic fever seche ma koro maki manyiso ni kute roteke mag del gidhi ginyo kuonde mopogore opogore kaka wawache kata achiel kuom gi en kata mana obwongo. To seche momako obwongo tiyudo ni nitie okelo gimoro miluongo ni inflammation. Inflammation en ni koro nitie liet, nitie kuot moro kaso nitie be lit moro ma be wuok kumo makono. Manyiso ni seche ma koro mako obwongo mar ng'ato to gigi te dhi neno. Manyiso ni ng'ani dhi bedo gi wich bar, ng'ani dhi bedo gi obwongo be ng'eni control gimoro amora e del. Manyiso ni seche moko kata mana coordination mari kata wuotho inyalo bedo ni wuotho ok iwuoth maber. Seche moko kata en wuoyo, seche moko kiwuo maber. Nitie jok moko ma iyudo ni nyathi chako mana ywak aoyaye. Koro iwuono to ywak moywak ni to kata seche moko onyero mana aoyaye. Manyiso ni ok onyal coordinate kaka entiere. Manyiso ni seche ma gino timore to wang'e ni gini nyalo bedo no makang'oa mako obwongo. Seche moko biro kata mana e ginene e pien. Seche moko biro e pien del to iyudo ni nitie gik makuot e pien del matindo tindo
seche moko gikuot giluwo leche. Ineno ka leche ka seche ma ler ringo kamani, tineno ka gimoro kuot ewi ler to kata kidiye to kolit. Tiyudo no en gima oringo e del ma idhi neno gi ka gikuot matindo tindo to ok gilit. Seche moko be nitie guonyo moro matin manyalo biro e pien kanyo ero. E joints mano nyiso ni koro odhi to seche momako kanyo to gine roteke mag del ma koro inyowani ema koro dhi inyo joints go ma seche moko nitie kuot moro midhi neno e joints kuonde mopogore opogore. Onyalo bedo kuonde ariyo go te kata kamoro achiel. Seche moko en kata mana e lwedo to onyalo mako joints te manie dendi. Manyiso ni mano achiel kuom gima rheumatic fever kelo. Ma seche mo wang'iyo ranyisi to gine ranyisi ma koro wadhi ng'iyo. Obo kata man adundo. Seche momako adundo to rheumatic fever nitie gik miluongo ni valve. Wan gi valve mopogore opogore. Gine ma gigeng'o seche ma remo ringe ei adundo to remo ok dog chien. Koro valve gi be seche moko kata iyudo ni roteke mag del gi ginyalo dhi kacha to gidhi hinyo valves gi manyiso ni remo nyalo bedo kata ni duogo chien kar mondo remo dhi mbele to duogo chien ma kokelo gi kailago to nyalo miyo adundo kata bedo gi gimoluongo ni heart failure manyiso ni koro adundo koro ok ti maber. Mago gin gik ma ka ng'ato nigi rheumatic fever to mago gi gik manyalo mako dhano. Ma en chandruok machako gi e duol to nyalo kelo chandruoge moluore mopogore opogore mana kaka isepimonwa cha. Chakonwa kinyisowa ni thothne ng'eny kuom nyithindo chakre nyithindo matindo nyaka higni 15 ka thothne nikech ang'o? Iyudo ni nyithindo matindo kabisa onge roteke mag del mang'eny. To seche ma koro gimako kata mana tuo mar kute ma hinyo duolgi kata kute ma koro waluongo ni streptococcus ng'enygi gin group A. Seche ma gimako nyathi matin to iyudo ni roteke mag del ga pod nyien. To mano ok hiny nyathi ahinya. Jok ma osedongo matin ma koro wachako kata higni 5 kadhi mbele to iyudo ni dendgi pok otegno ahinya mar geng'o tuoni. To seche ma roteke mag del onyuol ka to gidhi to gichako hinyo kuonde mopogore opogore del. Manyiso ni ng'eny kuom nyithindo chakre higni 5 nyaka 15. Onyalo mako ng'ata ng'ata. En mani koro seche momako ng'ata ng'ata ni jok ma kata joma dongo momako iyudo ni roteke mag del kata niwach gin gi tuoche mopogore opogore kata gimuonyo yedhe mopogore opogore roteke mag del odok chien. Lakini ng'enyne to mako jok ma higni mwawachogo. Ma ok wanyalo wacho ni en tuo, nyalo wacho ni en chandruoge maluore kotenore kod tuoche kata chandruoge mag duol. Wathoro ga bedo kod tuoche mang'eny mamako duol, Dr. Jerry. Tuoche duto te mamako duol nyalo kelo rheumatic fever? Ok tuoche duto. Nitie kute miluongo ni streptococcus ma wuok e group A. Group A, streptococcus A. Waluongo ni streptococcus A, kata mana group A. Gine ma ka gimako duol giyudore sana giyudore pien dhano e wi pien. To ka gidonjo ei del ma gidonjo ei ringruok to gikelo nade gibedo pathogenic mano nyiso ni koro ginyalo bedo koro gin kute mok dwar e del. To gine ma seche ma gitimo kamano seche ma gimaki e duondi to roteke mag del chika inyuolo mondo tim nade mondo gogi. To roteke mag del minyuolo ng'eni onyuolo del nyuolo specific roteke mag del ma specific. Koro matieko streptococcus gi ema nyalo hinyo ok ni tuoche duto te mag duol. Mana kidieny mar kudni ma bende yudore e pien del kapo nono chopo e duol ema nyalo kelo chandruok machal kod chandruok mar rheumatic fever ong'eny marom nade pacho ka ahinya e gwengewa ma kaluo? Ong'eny to chandruok ni en gima yudo ni kata mana 30% 30 to 45% mar nyithindo ma yudo tuoche mag duol kata mag ahonda nyalo yude. To ng'eny gi yudo ni seche moko tuoni rumo kende kata ma wach kata ni 30 to 40% again nyalo rumo kende. To nitie jok ma ng'eny gi gibe nyalo bedo gi gik mwaneno go kata mana yudo ni obwongo gi hinyore, adundo hinyore, to dakteche ok thiedh malong'o. Kata seche moko daktari nyalo bedo nothiedho to ok othiedho ma kong'eyo ni en rheumatic fever. Manyiso ni seche ng'enyne yudo ni misdiagnosis nitie. Ithiedho gimachielo to kare gini en rheumatic fever.
Ka lakteche ema wang'eyo ni onego bed ni miyowa konyruok kato ginyalo thiedho gima chielo, thuolo machal kod ma athoro bedo mang'eny marom nade to ponono ni entiere onyalo kelo tuoni mondo mi obed motegno mokalo makoro rateke mag del ka medo hinyo del e okang' mamalo mokalo ma koro wadhi keto makosa kuomwa nikech dakteche monego bed ni konyo. Dakteche ne monego bed ni konyo to dakteche be monego bed ni timo gimiluongo ni diagnosis. Manyiso ni diagnosis ni en wang'iye onego bed ni ochako gi history taking. Yudo ni seche moko kidhi osiptal to nitie weche mang'eny matimore osiptal. Seche moko yudo nga daktari nigi moods moko, nitie jok moko ma seche moko yudo pok ochulgi gigomo. Koro yudo ni ng'eny gi gibo timo atima mapiyo. Seche moko yudo kata ni line mar neno jotuo ng'eny. Koro yudo ni ok okawo nafas ma kata thuolo mowinjore mondo winji gima jatuo wacho. To seche moko ma jatuo okolero ne maber ni nyocha an ga onda moro kata nyocha an gi maindi emomiyo sani dundo na timore kama. Yudo ni daktari ok ng'i chien ni gini nyalo bedo rheumatic fever moko nena adunde emohinyore kata adunde mokethore niwach gimoro machielo. Koro history taking onego bed ni timo. Wawacho ni kata sani waneno ka nitie piny masani neno ka gik moko obiro manyien kata wawacho ni technology. Ni daktari jatuo nyalo gocho ne daktari to giwuoyo e simu. Kanyo nitie pingamizi moko moan godo matin niwach yudo ni diagnosis mondo ichopie diagnosis makare. Nitie gik mang'eny monego bed ni daktari timo to kinyal wacho ka jatuo ni mabor. Niwach kaponi wiyi to bari adiera to onego bed ni awinjo kata koricha kiwacho ni in ga onda. Koricha onego bed ni awinjo gi gino mwawinjo ga godo moketo ga itwa cha. Koro kaponi in kucha to abo winjo nade, abo ng'e nade ni en asthma kata en bronchitis, abo ng'e nade. Koro gik moko ntimo pod waloso, wang'e ni technology to ber mondo walu. Lakini kata kwaluwe to onego bed ni wabe wakawo nafas kata thuolo mondo wang'i niya to wakonyo oganda koso kwa konygi. Nikech adier mana kare miwacho no en lony ndiyo mak mana ni tiere gik moko kaka in laktar ber kineno. Kata kopogore kod pimo jatuo nyalo nyisi ni wiya joka bara tinene kaka ochal, ibo neno kaka pien dende chal, ibo neno kata kaka owuoyo, ibo neno kata kaka behave, nyalo nyisi ni agini to ken wich bar kende, onyalo bedo wich bar kod moko moluore. Nipimonwa kacha ni seche ma ng'ato ntiere kod rheumatic fever onyalo kelo tuoche kata chandruoge kuonde mopogore. Nimiyowa ranyisi mar pien del ni ng'ato nyalo bedo kod guonyo e pien del kata gik moko okot gi e pien del gi iye to kimulo gi tok gi lit. Mano en achiel kuom ranyisi manyalo nyiso ng'ato ni nyaka bede ni en rheumatic fever to kelo chandruok e pien del. Niwacho no kata nyalo mulo kata nyalo kelo chandruok ne adundo mag wecho kata e obwongo. Wadwa ni wang'e ne adundo ponono ni ochopo mochako kelo chandruok e adundo. Symptoms ranyisi dhi chalo nade? Kochopo e adundo manyiso ni adundo wang'e tije ni en ogwe remo i del mangima. To kaponi nitie chandruok mar remo makoro miyo remo ok nyal ringo e del e yo makare to nitie gik mang'eny madhi timore. Achiel kuom gi en yweyo. Seche makoro idwa gamo muya iye cha to iyudo ka koro ng'ato gamo muya matek manyiso ni ok oyud oxygen monego bed ni oyudo cha. Ma kadundo ok gwech maber manyiso ni remo ok ring maber i del to mano dhi miyo ng'ato gamo yweyo, mano dhi miyo ng'ato wich bar, mano dhi miyo ng'ato bedo gi fatigue molongo ni fatigue dende ol. Koro yudo ni iol ma kata mana gimitimo malong'o onge. Kata mana kitemo idho kata mana stairs matin to winjo ka ok inyal. Ma sechego ma koro wawacho ni wadok e gimoro ni heart failure. Ma heart failure ni ma koro adundo ni koro ok tiyo maber. Seche ma adundo ok ti maber mano wane risk maduong' sana mwakete jatuo. Ng'ato nyalo wito ngimane sa asaya. Maranyisi ma kiwinja ahinya nyakoro kadundo koni en kaponono iol mapiyo onge gimitimo manyiso ni remo ok chop kuonde monego bed ni ochopo e yo makare. Kod ranyisi mamoko. To be oyudo ni seche ma koro gigo timore to e kori kanyo be iwinjo ka nitie lit moro mabiro ma seche moko en lit ma chako kuma korka cham to odok nyaka gi chien korka cham. Koro lit no be wanyalo ng'e ni ma nyalo bedo ni wuoke
e adundo. Yiena mondo mamake maka kanyo ka waduogo to wadonje kidieny mar ariyo. Mano ne en ranyisi ponono ni rheumatic fever ochope adundo. Ponono no chope obwongo. En ranyisi mage ma inyalo neno kata ng'ato nyalo neno. Ponono ni ochope kidieny mopogore opogore mag del kaka joints, kaka ne daktari wacho nwacha en ang'o madhi timore e dendi ka. To diagnosis itimo nang'o? Kik idhi mabor nyaka Ramogi ajwang', kik isud kata matin. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabiriyo Aria Borachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Well, Santos Glorious Speedy Sagon. Osebedo kinde malach nyakwa Ramogi FM nie boma. Romo peke ndo sepange in style. Geso tarika uchiel dwe mara ng'weni gadi ndiko chakore sa ariyo mar okinyi nyaka sa 9 mamidhiambo. Waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Emma Jalamo dhi keto stage piny gi ngolo mamoro bang' moro nyaka giko. To kochopo tieno, Ramogi FM kureka makore koda Ramogi Ohangla Rumba Band e nyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the king of Ohangla Emma Jalamo nyaka che. Jongolo kaka Prince Inda, Johnny Junior, Ferija Kadongo, Okoja Rapogi, Elvis Kadori, kaka Talanta, Eli Toto, dike to stage pin back to back. Regular, only 1,000. VIP, 2,000. Dokopo, niwe jodi ni baba kadara hila. 5,000. Dial *487*3# to get this song. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Rheumatic fever en chandruok mobiro kotenore kod kute manyalo wuok e pien del to donje duol. Onyalo kelo ni chandruok kuonde mopogore opogore e dendi ka a. Chandruogegi ochopo nyaka e adundo. Ka wantiere kod chandruok e adundo, ma en chandruok maduong' mokalo nikech ng'ato nyalo wito ngimane sa asaya. Tij adundo wang'eyo maler. Daktari ni pimonwa kata ni onyalo mako adundo, onyalo mako pien del, onyalo mako joints, onyalo mako nyaka obwongo. Daktari, ponono no chope obwongo, ang'o madhi timore? Kochope obwongo to wayudo ni nitie gik madhi neno. Mokwongo ken nyathi matin kata ken wang'e ni omako chakre higni 5. Ng'enyne omako higni 5 nyaka 15. Yudo ni nyathini dhi bedo gi wich bar mano mokwongo. Mar ariyo, odhi bedo gi nitie gimoro miluongo ni St. Vitus dance. Maseche moko yudo ni dend ok onyal coordinate, to chalo ng'ama miel. Ochalo ng'ama mielo thum moro go dende lweta inono ka kata en korka cham kata korka chich, inono ko mielo. Ochapni ka ng'ama miel kata kowuotho to inono ko chapni ka ng'ama miel. Mar adek, yudo ka nyathini nyalo bedo gi gik ni extreme moods. Ochako ywaka ywaka tikia gimomiyo ywak. To en nyathi maduong' moko nego bed ni ywak kata jagni 15. To seche moko en nyiero ma ok inyal ng'eyo ni to nyierang'o. Koro en nyiero ma mosiko. Koro seche mineno gigi to nyalo nyisi ni nyathini nyalo bedo gi chandruok mar rheumatic fever. Niwach king'iyo history kata mana kwa dok chien to aneno ni en ga Honda, ta Honda ni be notimre nade? Nodhi okothiedh maber to odhi omako gigi ochako neno. Manyiso ni kuom history ema nyalo nyiso ni ma nyalo bedo rheumatic fever. Mano komako bwongo. Odhi e joints? Joints be komako tido ni niwach wang'e ni en otiyo gi inflammation. Inflammation waseng'eyo chien kanyo ni en gima kuodo
kamoro to remo to liet be nitiere to lokore makwar manyiso ni kin ng'ama lando to dhi neno kin ng'ama piende koro kaka mara ni to ok onyal neno ahinya koro yudo ni joints kanyo yudo ka odhi kuot joints go dhi kuot onyalo bedo kata mana joints mag mag lwedo yudo ka gikuot to giremo kabisa manyiso ni onyalo kelo gimiluongo ni arthritis mago ema seche moko ineno ko waluongo ni rheumatoid arthritis. Ma kapo ni nyathi nitiere kod ahonda kata ing'ama ng'ongo nitiere kod ahonda te matek mondo mi thiedh ahonda ni kata ka nitiere kod sore throat tuoche mag duol gi nyaka thiedh gi maber nikech ang' karateke mag del owuok bro nyalo wuok excess ma ang' nochako kel chandruok kapo ni gin kute mane nyisowa kama kelonwa rheumatic fever. Daktari ng'ato neno ranyisi gi duto te obiro iri kaka Dr. Jerry thothne ni wachonwa kacha ni utimo history taking ing'yo ni gini nochako gi kanye tiwinjo ang'o diagnosis kopogore kod history taking en ang'o? Wanyalo timo en mani koro ok inyal ng'eyo ni en rheumatic fever ni kitimo diagnosis kitimo test ma direct en mani koro idhi ng'eyo ni nitie reaction moro madhi mbele nitie gik ma wanyalo ng'eyo kata wakawo remo to watimo gimiluongo ni C-reactive protein. C-reactive protein en mani koro wang'iyo kaka reaction mar dendi osebedo kabet mano ema nyalo nyisowa ni ng'ani seche ma gini oidho malo kata C-reactive protein oidho malo to o react gi gimoro kata nitie antibodies matimore nade mago del. Kokamano to seche ma koro waneno complications mabiro gi rheumatic fever koro wachako pimo gi achiel kachiel lure gi gima wamanyo. Kapo ni en adundo to koro wang'iyo adundo to wacho ni adundo ni wanyalo timo ne kata mana echocardiography seche moko nyalo timo kata na electrocardiography mondo wang'e ni adundo ni en ogwecho nang'o ka nitie valve mosekethore to mondo koro tim nade mondo losi kodoke kata mana joints wanyalo timo gimiluongo ni rheumatoid factor. Rheumatoid factor en ni koro wang'iyo ni to nitie factor moro ma miyo wanyalo ng'e ni en gin roteke mag del matimo nade ema inyo del koro kwatimo rheumatoid factor no en ema koro ginyalo nyiso ni kobedo reactive to wacho ni ng'ani nyalo bedo ni en gi tuo mar rheumatic fever. Ma en ok ni nitiere test ma ichomruok godo tir ni ma rheumatic fever ibro ng'e ni to en ang'o complication en mane ng'ato koro ng'e ni nyaka bed ni chandruok tiere adundo ung'iyo kaka adundo gwecho kaka adundo chal kod weche makamago ka en joints tiende ni en chandruok mantiere emichich godo titimo test emomiyo gimiluongo ni history taking onego bed ni wang'iyo kabisa to rachni seche moko ineno kata kidhi osiptal kaka nowacho ni nyalo dhi osiptal tiyudo ka nitie factors mang'eny nyalo miyo daktari ok kaw thuolo malong'o mondo owinj jatuo kaka jatuo wacho. Seche moko kidhi kata osiptal tiyudo ka kiwacho cha ni wiyi bari to daktari osendiko ni test mar malaria mar dhi pim malaria to ok ong'iyo malong'o ni tang'o manyalo bedo ni timore koro iyudo ni jatuo ni dhi hinyore niwach ok okawo history malong'o mar jatuo mondo miyo ne kaka onyalo konyo jatuo ni. In kaka laktar po nono ni adhi osiptal kata mar piny owacho aneno ka line ng'eny kendo line bor mondo mi wabed mabor kod chandruoge aina gi mag misdiagnosis kaka ni wacho nwacha ere gima onego bed ni atimo kaka jatuo in kaka jatuo koro seche moko anyalo neno ka daktari owawa inyalo winjo ni daktari owawi onego bed ni timo nang'o mana ka daktari mana kiwinjo ka daktari owawi king'eyo niwach ng'e ni nitie jatuo moko ma onge gimong'eyo wach kalure gi wach thieth koro seche ma gidhi osiptal to giparo ni daktari timo gimong'eyo to yudo ni daktari ni kare ma ok otimo the right diagnosis kata ok otimo the right procedure. Jatuo nigi right mare kidhi osiptende kata mana mag piny owacho onego bed ni oketnegi rights mag gisomo kanyo ging'eyo kuma gitere complain kuma ginyalo timo kapo ni ok giwinjo ka thieth margi kata mana ok gineno ka nitie services modhi yo makare. Nitie procedure monego bed ni jatuo luwo manyalo konyo oganda mangima niwach ng'eni seche ma koro jatuo luwo procedure ni to koro okonyo oganda mangima niwach koro ng'ama chielo ok dhi yudo services machalo gima noyudo cha. Kata kapono neno ko wawi nyalo manyo second opinion inyalo dhi ir laktar machielo mondo mi iyud kaka inyalo konyori. Wadonje weche mag thieth Dr. Jerry thothne chal nade mar rheumatic fever? Thieth ng'enyne yudo ni wathiedho
wamiyo tuo ni thieth kalure gi gima complication mobiro. Ma kapo ni wayudo ni adundo ohinyore kata nitie shida mar valve to wathiedho mano mwayudo no. Mar ariyo, wanyalo mi yedhe mag waluongo ni anti-inflammatory manyiso ni kata mana kaka aspirin. Ka in nyathi matin ahinya to ok wanyal miyo aspirin. Wanyalo miyo nitie corticosteroids moko wanyalo miyo mondo tim nade otem tieko roteke mag del mahinyo del gi. Onego bed ni tieko gin. Koro nitie yedhe mag ka ng'ato tiyogo to dhi to nego roteke mag del gi mondo kik gidhi mbele timo nade hinyo del. Ka en obwongo to wadhi ng'iyo obwongo, wadhi timo kata mana CT scan depending gi gima wayudo ema koro idhi thiedhi. Koro ka en gima dwaro neurologist to wakelo neurologist. Ka en gima dwaro mana yath to mi yath kaka lure gi gima otimono. Ka en mar joints be seche moko wanyalo involve daktari miluongo ni rheumatologist en daktari ma deal mana gi kaila gi. Manyiso ni yudo ni en arthritis mokel gi. Koro oseyudo ni gini nyalo kelo rheumatoid arthritis. Koro seche ma en arthritis no, koro ni rheumatologist be nyalo konyowa mondo tim nade omiwa yath manyalo timo nade manyalo nego gigi to mondo yudo kendo kaka nyalo mi kata mana yedhe mag lit moro wacho luongo ni painkillers kaka mana aspirin kata mana depending gi tuoche ma in godo e dendi. Nitie yedhe ma onego bed ni wamiyi to nitie moko onego bed ni wamiyi. E penj laktar lakteche mang'eny osegacho ni kapo nono ni chandruok obede obwongo kata ka tuo donje obwongo dwa ketho obwongo matin to obwongo ng'enyne ok nyal bedo repaired. Rheumatic fever nyalo ketho obwongo extend makoro ok nyal konge, ok nyal choke kata matin. Koso en ena mainyo pimna kama tin. Lure gi kiwango. Komaki matek to nyalo ketho. Ma iyudo ni seche moko ok en gima onyalo repair. To kapo ni en gima mono biro mayot to thiedhe kapok otimre nade. Kapok odhi. Emomiyo wacho ni diagnosis ni yude chon ema nyalo konyo jatuo. Niwach seche miyude chon cha to thieth bedo mayot. To kiwe ema koro complications gi odhi bedo complicated kendo. Koro mano kendo ing'eni idhi timo nade. Idhi miyo jatuo ni bedo gi shida mar thiedho complications mano wuok cha. Complications ko bedo complicated. Tiende ni ka en obwongo to dhi ochamo obwongo ma ok nyal konya kendo. Kapo nono ni en joints onyalo kelo arthritis kaka ni wacho nocha. Kapo nono ni en adundo kana en valve ni wacho kacha ni onyalo miyo remo koro duogo chien ma ang' no kel chandruoge mopogore. Complications ma complicated e pien del bende thoro ga bedo ka rheumatic fever obudho koko thiedhi. Niwach yudo ni kapo ni ng'ani kata wacho ni nyathi nyalo bedo gi dance kata St. Peter's dance ni makoro ok onyal coordinate. Ok ni ka gini odhi matek to koro yudo ni ng'ani ok bi wuotho kendo. Manyiso ni rheumatic fever ni okelo shida mar wuotho. Ochako go buongo to buongo ni koro oketho kata mana wuoth kata coordination moro onge. Mano ni koro complications mar obwongo cha complicate wach wuoth. Koro mago gik manyak wang'e. Daktari seche ma wachni mondo mi oyude chon en kapo nono ni ang'o motimore. Kapo nono ni ng'ato chako bedo gi infection kata nyathi obedo kod chandruok e duonde ka inyalo juke chon kapok odhi kuonde mamoko koso kopogore gi duol kanye ma bende inyalo yude mapiyo piyo. Rheumatic fever wayudo ni en tuo mabiro bang' ka ng'ato osebedo gi chandruok mar duol kata mana kute mag streptococcus ka osemako duol. Koro iyudo ni obiro bang' jumbe 2 bang' ka ng'ato osemako tuo mar duol cha. Onyalo biro gi jumbe 2 kata mana jumbe 4. Koro iyudo ni ndalo ma seche ma ng'ato tiyo, ng'ato nigi ahonda ni kata ng'ato nigi tuo mar duol ni, nitie jok ma iyudo ni ok tiek yath. Mana achiel kuom jok ma nyalo bedo gi high risk mar timo nade mar yudo tuo ni. Jomoko iyudo ni yath nolal. Koro ok otieko yath yath nolal. To mano ema koro miyo ni ng'ani koro bedo gi bacteria cha mang'eny e duonde. To seche ma en kod bacteria no ng'eny e duonde to dendi be nyuolo roteke mag del mang'eny. Seche ma mano timore ema koro roteke mag del mang'eny gi ema koro dhi timo nade. Manyiso ni en obiro bang'e. Rheumatic fever biro bang'e. Koro mana kwatemo prevent rheumatic fever en ni koro nyaka wathiedh
tuoche kata mana kute mag mamako duol gi nyaka wathiedh kwa mi ng'ato antibiotic malong'o matimo nade matieko tuoni mapiyo kapok complicate rheumatic fever. Manyiso ni rheumatic fever en a complication en owuon mar infection mar duol mag duol. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry studio wang'iyo rheumatic fever. Yena mondo mi wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo idhi yudo thuolo makende mondo mi penja laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo. To bende seche mwakaw yweyo ni nyalo tudori kodwa. Facebook page wa en Ramogi TV #penj laktar kata wantiere kod page wa bende mar penj laktar ibro yudo wakanyo mondo mi ipenj laktar. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viewsasa. There is so much to explore. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. None of our doctors is going back to work until the government ends its end of the strike. We were never on strike in the first place. This strike might not have an end soon. Lakteche bore urok mar KMPDO ramoni pod gibiro kuno tich kato bedo ni doho osegolo chik ni gichung ng'anyo madhi nyime kalalruok timore e kindgi gi sirikal. Election committee will be sitting with our members in the regions because not all regions are the same. They'll be determining which method best suits which region. Duond bura mar ODM koro landa yanga tarik mar chakruok mar yiero mar kor gwenge dweni. Ing'eni ng'amo dhi atamalo. Samoro odhi kuno to yo mar manyonge tin. To koro ng'ato nyalo ywayo go. Nonro yango ni kuonde tudruok manyasani mag mbui tiyo godo marach e rocho ratiro mar jopuonjre to ahinya manyiri. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ochako muoza
kaka tuoche mag duol kachiel kod mag ahonda okimuony yath kaka laktar owacho ni bang' thuolo malach kata bang' thuolo machuok ichako bedo kod chandruoge e fuonde mopogore opogore. Nyalo bedo ni ochaka matin to nyalo kelo ni chandruok mang'eny mokalo ma bende wawacho ni complications. Ponono ni iyudo chandruoge kata complications gi, daktari wacho kata ni ibro thiedhi kaluwore kod complication ma intiere godo. To bende nitiere yo mwanyalo geng'o godo rheumatic fever, kanyo ema wantiere. Kik iwil bende ni nyalo go simu e lainde wa mondo mi ipenj laktari no wuona ka iseneno ranyisi gi kata isebedo kod chandruok mar rheumatic fever, ere kaka inyalo konyori mapiyo piyo. Daktari, geng'o ber moloyo thietho. Wageng'o nang'o? Wang'e ni rheumatic fever en tuo mabiro bang' ahonda kata bang' tuo kata kute momako duol. To geng'e en gimoro achiel maduong', thiedho tuo mar ahonda ni e yo makare. Ma seche ma daktari omiyi yath kong'isi ni yedhe gi nyaka imuony gi ndalo 5, to ndalo 5 gi ma nyaka imuony. Kapo ni ong'isi ni muony gi ndalo 7 to en 7 no. Ka en 10 to en 10. Ka en 14 be en 14. Manyiso ni seche miwe yath ni to imiyori thuolo mamalo mar yudo tuo mar rheumatic fever. Niwach wayudo ni tuo mar rheumatic fever ni en tuo mabiro koko thiedh tuo machielo. Oluore. Koko thiedh moro cha maber e ka koro en onyalo biro. Koro mane geng'o maduong' sana mwanyalo timo. To ma en kum dekteche ma kaka an. Mondo Dr. Jerry ena kawe simb Rose. Yaro kama. Hello Rose, penj laktar? No. Machiegni? Apenjo daktari ni ya. Nyathi an gi nyathi moro kae ma dende rudho to guonyo to seche moko kuot to gimene kabio to wuok tutu. Koro nyathino siko maka chwako dende to seche moko be ting'o chunye to be siko ni do chunye be rame. Koro kang'e ni mano tuo mane kete osije akida kode kata sani be pod gino turene. We wawinje gima daktari wacho kiki sud Rose. En nyathi marom nade? En nyathi marom nade Rose? En nyathi ma jahigni 11. Osebedo kod chandruok mag duol kata ahonda e ndalo moko mokalo? Osegwaro, sani dhi gino gi dweche 2. Nyaka nobed gi ahonda? Kamano. Dr. Jerry. Mano en waluongo ni candidate. Mano nyalo bedo candidate monego bed ni ng'iyo. Manyalo bedo ni en nyalo bedo gi rheumatic fever. Owacho ni kutegi giyudore nyaka e pien dhano. Manyiso niya, onyalo donjo gi e iye. Kodonjo e ringruok, to pod odhi gimonyalo timo e duond ng'ato, pod onyalo timo ang'o? E pien del. E pien del gi e ringruok gi iye. Manyiso ni roteke mag del kata antibodies ka, pod idhi nyuol e dendi. To konyuol gi to pod ginyalo timo gima onyalo timo kata kapo ni en ang'o e duond ng'ato. Lakini the easiest kata e yo mayot monyalo donjo godo e del en e duol. Koro seche ma odonjo e duond ng'ato ema koro wacho ni ng'at mobedo gi cough kata throat infection ema nyalo bedo ni nyalo yudo ma. Lakini ok onyiso niya kapo ni kutego donjo e del e yo mapogore gi throat be pod onyalo timo nade? Onyalo kelo tuo mar rheumatic fever ni be. Manyiso ni nyathini onego bed ni wang'iyo e yo matut ni to tuo maruodho del ma koro wacho ni golo tutu ni to chalo magolo tutu en tuo machalo nade. Mano onego bed ni ng'iyo malong'o tithiedho. Onyalo bedo kata scabies. Seche moko onyalo bedo kata mana ni en kutego modonjo gi e iye makoro gigolo tutu go. Weka we simu machielo nikech thoth ni wacho ga ka ni tutu nyiso nitiere gimoro marach mokalo madwaro ni mondo mi othiedhi wa makanyo waka we simu machielo. Hello, penj laktar? Hello. Awinji. Machiegni wambe wawinji, penj laktar? Awinji, awacho. Daktari an moro ok wawinji maber ahinya, ok ang'eyo gimomiyo line no ok ber ahinya. Daktari, tutu nyiso gang'o? Seche ma koro gigi oruodho to gigolo tutu. Tutu gin roteke mag del modhi modhaw makoro ohinyore bokethore. Roteke mag del gi makoro lokore
gin white blood cells makoro lokore koro gikudore kamoro achiel te makoro gibedo tutu. Maseche mineno tutu to kanyo nyiso ni nitiere bacteria. Nitiere tuo kanyo. Nitiere infection kanyo ero kata bacteria. Koro mano tutu no nyaka go loko. Tutu ok en gima bede i del. Ayudo jawinjo na acha ye mondo mi akawi simbe. Halo penj laktar? Alo. Machiegni? Mos na daktar. Mos akaw mos. Ana iyo ka gumana ni samoro bedo maber. Lakini shida imani. Akwayo director na mondo mi okawna penjo. Kaeto ko gibro chwalo na mondo mi wawinj ni chandruok nyalo bedo ang'o. Ne watiere kar geng'o kacha daktari? Geng'o maduong' wayudo ni wageng'o gi thiedho tuo ni e yo makare. Kok wathiedho e yo makare to wadhi bedo gi shida mang'eny mar koro complication machalo rheumatic fever ni. Koro dakteche ma koro nyaka wawuo godo be ni seche ma gineno jatuo to gikawo history e yo malong'o. Ng'eni wawacho ni kata ing'eyo to parne gi uru. Koro waparo ni seche ma gineno jatuo to gikawo muda ma kata nafas ma thuolo malong'o mowinjore giwinj gima jatuo wacho to gibed gi penjo ma ginyalo duogo penjo. Niwach ng'eny gi ok bi wacho kata ni an ga onda. Niwach noneno ka gima en tuo mar duol cha noneno ka gima en gima tin. Koro ng'eny gi ok bi wacho. In kaka daktari in monego bed ni duogi puonjo jatuo ni to be nisebedo gi magi. Ma to kionge thuolo no nidwa mana ni ine jatuo ti riembo igolo jatuo ti golo oko. Ok ibi timo tiji e yo makare. Daktari, thothne chandruoge kata complications mag rheumatic fever gi ginyalo ga kelo tho? Ikelo tho niwach kapo ni omaka adundo to adundo koro bedo gi heart failure manyiso ni remo koro ok nyal ringo maber to mano nyalo kelo ni chandruok kata nyalo kelo ni tho manyiso ni nyalo to kata mana kapo ni odhi omako. Ka usimbi Jacqueline kati wadhi nyime. Jacqueline, halo penj laktar? Halo. Machiegni? Penj laktar. Machiegni Jacqueline. Penjo daktari niya. Adak gi nyathi moro par kare. En sa mobedo matuo kata wasipate ko kime dude gi malaria to. Mokwongo wacho ni dwonde rame. Koro adon daktari ok nyalo bedo ni en ang'o. Ane penjo na. Erokamano ya Jacqueline, daktari biro konyo. Kae tantiere kod simba Brenda. Brenda, halo penj laktar? Hello. Machiegni Brenda. Awito Brenda tema ne kendo. Nyathini nyalo bedo gi chandruok mane? Sasa ma otuo iyude gi malaria, wiye bare to sasa duonde bende sikrame. De bende ang'o matimore kuom nyathini? Nitie gima ok anyal wacho mang'eny gi sani niwach seche moko wang'iyo ratiro mag serikal kaka omiyowa kaka onego bed ni wawacho gi gigma, lakini wan owuon ka wan e hospital kata kwaneno jotuo to nitie gik mwaneno ma be wanyalo wacho ni nyalo bedo ni tindo kata mana ndalo masani nitie gik manenore mayudore matimo nade ma gichalo gima Jacqueline openjo. En gima timore mang'eny kata nyinsani wang'eni kumwadake ji tuore tiyudo ni ji nigi ahonda, ji nigi tuoche ma ng'ato nyalo paro ni en malaria, athung'a, wich bar mang'eny kabisa. Wawacho ni chakre covid ne bi nyaka sani gik moko opogore. Wan gi athung'a kata mana ahonda kata mana wanyalo wacho ni en athung'a mabiro ndalo maliet nitie. Ndalo machon ne waonge athung'a mabiro ndalo maliet nitie. Athung'a kabiro to biro ndalo ma koyo ng'eny. To yena kaw simba chieng' kaeto gima piny owacho koyienu mondo miwache ni adwa ni mondo miwache maber ni nyalo bedo ang'o nikech kelo kamoro ka ni chakre ne covid chakre kata ne covid bi wanyalo bedo kod kanye madwa ni mondo mimake. Achieng', halo penj laktar? Halo nyathi safidi nade? Adhi maber machiegni. Erokamano. Aseka bet ka gine bat aparo ni kora dundo koni left to seka bet karama. To kadhi e hospital to samoro nyamna antibiotic to kuyo ndalo matin to lal. Koro seka bet karama samoro kawuotho tiende na gine lit to ndalo moko machon kana naseka bet kaduonda ne jaramaga.
Koro gini osegachanda sama osetima nyaka ultrasound tigi tanyisa ni adundo giri go ber. Koro awinjo wach gini rheumatic fever ni kaparo ka gibet ni en. Intiere kanye mami? An Siaya. In Siaya? Dr. Jerry debed ni osiepano nigi chandruok man. Intiere Siaya osedhi osetimne tests mopogore opogore osebedo kimiye yedhe mopogore opogore. Wacho ni seche teko dhi timi antibiotics. To omuonyo to kwere matin to chak duogo. Anyalo nyiso jawinjono ni ber kapono odhi osiptal mondo opime maber. Inyalo pim kata mana dundo mare mondo ng'e ni tadundo ni botiyo maber kata nitie chandruok moro moyude. Ka ber ahinya to kata inyalo timne kata mana x-ray niwach apani antibiotics mimiye ni inyalo apani daktari paro mana ni onyalo bedo gi infection moro kata mana pneumonia moro. Omiyo imiye antibiotic to timre nade to iweye odhi dala to kochak winjo to changino chak duogo. Koro ber kodhi mondo ng'iye malong'o ka ber to en owuon owach ni mondo timne kata mana echocardiography kata mana electrocardiography mondo ng'e ni adundo ni ento ogwecho machalo nade kata magi nyalo tim Siaya magi timo Siaya tinde wan gi county to county wang'e ni nitie referrals ma gigi nyalo yudore kata kaponono ni otamore ahinya onyalo ringa nyaka Kisumu nikech ng'eni wachoga ni ngima ilawo ngima ihawo ponono ni nitiere kamoro tineno konyi maber tinyalo manyo ngima ilawo alawa mondo mi yudi to en ang'o matimi nikech ok onego bed ni timore kamano koso kamano ok onego bed ni timore kamano ne wantiere kamoro daktari mani wacho kacha ni sani nitiere kaka yamo loko yudo ni diere ma piny liet ta thunga moro biro kachiel kod ahonda moro bende biro mang'eny mokalo chakre diere ma covid ne bi nyaka sani kanye kuma ne imako godo kanye madwani mondo miso ni ang'o matimore en pacha to wang'iyo ni gik moko lokore ta thunga ni en obiro ndalo liet to wang'iyo maber ni kute mag athunga ok bi ndalo liet koro nitie kute ma obiro manyien ma kelo gima kendo biro gi liet to biro gi honda to throat ka indi mo wacho ni yudo ka sakni to king'iyo ka in daktari tineno kolokore makwar kabisa magi gin gik man waneno ndalo covid ndalo mane wacho ni ndalo covid sani pok kata serikal pok no wacho ni covid rumo negi wacho negi weya lando to ok wang'eyo ni to ji to chuo sindan manyiso ni nitiere teke mag del masani wan godo monego bed ni konyowa koro gima luorore ni wan wapacho to waparo mana ni nyalo bedo covid niwach king'iye to biro gi ranyisi machalo mag covid te obiro gi duol masakni obiro kendo lit kaka mamano wacho kendo yudo ni en gathunga to biro gi liet moro ma lokore to bedo gi chills en koyo seche moko iwinjo ka in gi liet to kidhi pimo ichalo mana ng'ama nigi malaria koro ma waparo ni onyalo bedo covid en mania ni koro onge ng'at manyalo kelonwa ler niwach onego bed ni koro serikal kawo gini to tero kata mana Kemri titimo research malong'o mondo ng'e ni wathiedh ang'o gi kar dhogino Dr. Jerry adwa ni mondo mi ikonyo ogandawa emomiyo wantiere kod chenro mar Penj Laktar e Ramogi TV kama wuoyo gi ogandawa gi dhowa ma wawinjo inyalo nyiso ogandawa mondo mi otim ang'o e diere machal kod magi ma thung'a ni biro gi duol masakni gi wich mabero kod weche mago duto te inyalo nyisowa nang'o wadoge gigo mane watimo diere mane covid nitiere cha koso watim nang'o ndalo mane covid nitie ne watiyo gi mask ne wadhi walugo letwa to ne ok wachiem kamoro amora to gini nokonyo ji mang'eny niwach iyudo ni tuo diep tuoche matindo tindo kaka mag athung'a gi norumo kendo nolal kabisa ndalo wanyalo wacho ni thieth ne ok inyal yudo ng'ama dhi ni dhi thieth pesa ne ji save mang'eny niwach nok gidhi osiptal seche te manyiso ni gin gik monego bed ni watimo ndalo duto mok kata ni warito godo covid kende to seche ma othung'a gi obiro ji mang'eny kata kinyiso ng'ato ni nyalo bedo gi covid ineno ka jatuo be tamore ni an ok adiri daktari cha to daktari cha ong'isa ni nyalo bedo gi covid an gima nyalo nyiso oganda ni kong'isi ni mondo pimi covid niwach ok otamwa pimo covid koro kong'isi ni mondo pimi covid to yie mondo pimi covid mondo yud tuo machandi niwach inyalo tiyo kata mana gi 2,000 kata 1,000 no opimi godo covid to yudo ka konyruok yudo mayot moloyo ka dok opimi koro kik gitamre ni mon
ni kik pim gi covid ni gionge covid. To ka onda ni poko biro waluok lwetewa gi pi mamol gi sabun kaka ne watime diere cha kik wariti warwak mask ka ponono ni dhi kuonde ma ji chokore mang'eny rwaka mask kik imus ji aoyaye mana gik mane watimo ka nikech ng'amo ng'eyo gima timore e yamo gi lak sechegi. Tadier kaka daktari wacho ni gicha ne biro yore mopogore opogore ofundo kor ng'ato tinyalo po ka ng'ato owita ngimane e yo machal kod mago watema kama wanyalo geng'o godo. Dr. Jerry ponono ni ng'ato dwa yudi inyalo yudi kanye? Ana yudora hospital miluongo ni Medical Health Services Nairobi ka to inyalo yudayo e wang' mbui an e Facebook iluongo ni Jerry Okelo TikTok be antie iluongo ni Dr. Jerry Okelo. Dr. Jerry erokamano nya daktari kuom yudo thuolo mibiro wago mbaka e penj laktar. Erokamano ahinya. Ageno ni puonjori nyakora Ramogi Ajwang' kik obed abeda mbaka to bed gino maloko ngimani. Ne jogo picha mawa erokamano makende. Ne director na erokamano nya Philip Ochieng, ne producer na Papecho Koth erokamano mathoth nya Meja. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar ka weche gi pek ma gidwarore godo. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.